Nyakorongo jonka moro mintiera no kanyo dakika skadho 24 tok sadek mar okinyi. Machiegni tok mar okinyi makawuone chino mar mbaka romo kama bendo jawacho kaka pile sud machiegni mondo wago mbaka. Mbaka magoyo pile ka pile chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich opogore. Okinyi makawuono yieno mar mondo wago mbaka kotenre kod rombe mago mag keto mwandu e gwenge magwa mopogore mong'ere gi dho ngere kaka investment forums. Wajani no rombe baka magi gwenge magwa makaluo ber mage mabende rombe maka magi kelo. To counties magwa Nyakorongo Gajwang' nek benigi ikore e yo maket kod mane mar mondo mi giywa joket mwandu mopogore. Nwano kanyo romo mano mar joket mwandu mabende nidendo kaka hobik mano ma Homa Bay mabende norumo Nyakorongo Gajwang'. Koro e county ma Siaya bende chakre odiochieng' makawuono chieng' tarik 14 nyaka rom kanyo chieng' tarik 17. Gin bende gibiro bedo koda romo mayo joket mwandu mong'ere kaka Siaya International Trade and Investment Conference kata Sitiko. Kaka japiny romo makama konyi nade mane thoro wach mabende wadwaro bedo kwa TWAK okinyi makawuono yiena mar mondo miarwak welo mabende wantiere godo. Antiere gi welo ariyo mosechopo katika mano achiel kuomgi mong'ere kaka Agwanda wabiro bedo kwa tudre godo kwa dhi nyime koda TWAK marwa. Yiena mar mondo mi arwak Kevin Osido mabende ang'eni kin jahera mar Ramogi TV ok en wendo ahinya kuomi. Osido en jalony e weche mag telo. Osido arwaki ni machiegni gino mara ni chiyo makare. Erokamano kuom gwelowa mar mondo wago mbaka e chenro mar mbaka oromo kendo agone Nyasaye erokamano maduong' nikech ng'uono mare mar odiochieng' makawuono. Erokamano ahinya kendo machiegni TWAK. Kopogore gi Osido Nyakorongo Gajwang' bende wantiere gi Omondi. Omondi bende ok en wendo ahinya kuom Nyakorongo Gajwang', en jalony e weche mag siasa. Omondi imbe darwaki ni machiegni ka thuolo mar moso jopiny. Erokamano Sharon kod jopiny mang'iyowa kuonde opogore gi jowinjo mag Ramogi TV. Erokamano kendo wabiro kae gi Osido ni sipa wagogo mbaka oromo. Pok aromo kode Ramogi kata aromo kode kuonde moko. Pok ago kode mbaka gi bolo Osido. Ang'e kumwigoge mbaka gi doliech. Erokamano arwako ni machiegni. En senator marwa. Orocha en youth leader but senator nochung' to en senator ma Siaya. Gima ber ni wenda okinyi makawuono iwacho ni Osido kanyakla koda Omondi ang'ini wuok e county ma Seundu to te. To Agwanda ma wane bedo ni riwore kodwa wuok e county ma Homa Bay duto te mabende koro investment forums wacho ni dwa wasebedo kwa bago. Kachako kodi Omondi. Ikruok mane ma kata mana kapok keto hinyruok kata mana kaka japiny. Iwa neno ni ber mane ma bende rombe gi osebedo ka konyo godo jopiny nikech rombe ma kamagi ng'ine gin ma iwacho ni sero joket mwandu investors mar mondo joket mwandu e counties mopogore. Penjo ma bende nitiere ni japiny to koro iwe kanye. Gima timore en ni mokwongo kapok kata wacho penjo mipenyano adwa kawo nafasi ni kaka Omondi kaka Osido wacho senator ma ji dwaro mondo a welcome ji tete gi welo tete mabiro Siaya County. Siaya ka baba thurgo Osido. Wago erokamano mondo ji obi to jo Siaya mantiere kamoro amora ma gintiere. Wendo kobiro imiye chai moro madho to Siaya gin very happy people. Wajoma mor jo Siaya. Kapon chieng' moro bro develop miluongo ni gweng' Vedich chane bende kapon ndalo moko wendo biro tinyalo migi gino to wamor kendo wabobir Siaya kata bende mondo wane mbaka mwagoyo Siaya ka jo Siaya. Devolution en gima ber makoro chopo nyaka makoro Siaya nyalo timo conference bilani. Magi gimomiyo wakelo serikal mar gwenge. Serikal mar gwenge miyo nafasi magi mano kanya timro chon to moro kaka Siaya. But sani nikech devolution wanyalo timo events bilagi at that level. Mae ber mar devolution gi serikal mar gwenge. Koro wago erokamano wakwayo ji duto tete nobi Siaya. Siaya en kama lich. Jok mowuok Siaya ok gin ji ajia. Jo Siaya joma lich kabisa. Anyalo kwano ni kama ae kata kachake sports. The first ever female rally driver Oriero Gumanduli nene nya Siaya nyagin. Apart from mano, the first ever best boxer ma females Long Conjestina Chieng en nyagin bende. Apart from mano, the first ever mokwongo win coach mokwongo win kaka captain kendo coach international world sevens rugby Benjamin Eiba the late bende mano wuda lego. Kiwe mano kidonje siasa, the first ever vice president ma Kenya ka
Jaramogi Odinga mano wuod Siaya to Ini kawuono koro mana mi thuolo mar lichore. no politics ma Siaya kata mana the best economist chemwachako Kenya ka Barack Obama senior mano Siaya ene mobodugo nyuolo the first ever black American president Barack Obama Jr. mano wuod Siaya to kiwe mago wan gi professors Bethel Ogot Atieno Odhiambo and everything jogo cha king'iyo development ma Siaya tinga miluongo ne Atieno Odhiambo ondiko buk maber miluongo the Siaya landscape to wache buge chande ni some of the things ma wan go problem wan go Siaya in kech we've not managed 60 years bang independence mondo watieg miluongo ni food insecurity to gumukelo kech Siaya according to Atieno Odhiambo en ni biro mar oduma ok ber Siaya wapure kendo warundo koro miyo ne wakopo gir wasungu to kaka no biro Siaya no kelo shida nikech ok okelno mazao maber it is too expensive kata jok mapuro ong'e puro nikech jopiny kikinyera lakini gima dhi yudo gima nyalo timo maber e county wa Siaya ne gin our indigenous foods miogo bel ne ber njugu mane wapidho chon kande gik mane wapidho kod olayo kod gik mane wapidho chon kande monego bed ni wadoke rabuon bende timo maber kod Osido yo makocha ntiere kaka timo maber kabisa kendo kuma Bethel kendo ang'ane ne ne wache bugno kendo ni wan kod gumiluongo ni Nam Lolwe kacha ni ntiere at independence before the beginning of the century ne wan kod 500 species of fish ne ntiere rech aina 500 mane ntiere Nam Lolwe chande to machane ne miwa yudo chiemo to Sharon no gima timorega kidhi Europe kidonjo kamiluongo na Amsterdam ticheko bagni kikibi gi gimoro mangima nikech giluor ni nyalo donjo gi mangima bikawo biso e pigi kande baketh nigi mwandu magin go mar chiemo e pige magin go kande gima notimore Siaya ne gima rach kabisa ni ng'ato nobiro ja British bokelo gumiluongo ni Nile perch mbuta no esebedo disaster maduong' kabisa mbuta chaka no so e pi kar mondo chamo niambo ochako chamo rech jowadgi chal dhano moro mikelo nen kama odak kod ji kar mondo cham ring'o mar dhiang' to chamo dhano koro mbuta cha chamo omena ochamo tilapia ma en gi nene ngege ochamo gik mang'eny kabisa koro mano nomiyo mbuta omiyo ketho Nam Lolwe monego bed kata sani nyicha wacho ni yawa weuru kawo rech moko mugolo China gi to populate go the lake nikech okwange ka gidhi operate gi the indigenous fisherman kacha mosebedo ka gen koro mano bende onego bed ni wang'iyo maga investment ma wang'iyo number 3 wan jo Siaya makoni nyaka professors go en ni gin we are fish eaters community joma chamo rech kelo gimiluongo no omega 3 ni miyo wich mar dhano bedo wich maler kabisa to gimoro kendo monego bed ni ung'eyo ma ji ok ong'ega maber ni nitie gimoro makelo omega 5 iluongo ni ng'wen kapo ni chamo kapo ni in kod mama pek to yudo omega 5 mabe kelo IQ maber kabisa koro Siaya en kama lich nyaka waus Siaya nyaka wager Siaya nikech wang'iyo problem makendo wan go Siaya katika penjo monego bed jotelo penjore nang'o momiyo rech miuso Gikomba miuso Nairobi ka mawuok Siaya beche yot Nairobi ka moloyo Siaya or Kisumu that is a fundamental question monego bed no penjore ang'o matimorega duto tema emomiyo wadwaro mar mondo mi watwakie to bende kwalo na ng'weche nikech ang'e kaka jo Siaya uduche makawuono ahinya nyaka luwore kod romo mondo mar keto mwandu Osido samoro ma bende nyalo medo kapok wadonje thor wach na gi penjo ma bende wantiere go expectations mago mag jopiny e rombe mago mag keto mwandu nikech ang'e ni kamitie ntiere penjo mathoth ma bende japenjo jopiny ahinya nyamo tenre kod weche mago mag lonya mago mag piny wacho Erokamano Sharon kendo penjo no en penjo maler kendo maliw to en penjo ma samoro wabende at county governance watch wasebedo ka wapenjo kata mana counties nikech
sama walose ni more than about 40 counties ewi counties 47 osebedo gi gik milongo ni investments conferences. Moko osenyaka timo conferences madhi mana 2 kata 3 kaka koro Homa Bay. To king'iyo conferences gi most of the times jogo ma sirikal mar county target gin a majority of them gin ga outsiders manyiso ni gin welo mabiro. Kendo ineno ka sechego iloso videos mabeyo mag governors kata jotelo madongo dongo mag county ni ka girwako welo mar mondo gibi e county. To gima japiny nyaka ng'e en ni conference kaka koro madhi timre Siaya ok en mana mar welo kende. Within the county kacha nitiere investors madongo dongo. To gin investors ma are drawn from different sectors. Onyalo bedo micro and small, medium enterprises, inyalo bedo kata mana jo boda boda. Sani kaka koro ma wabire Siaya ni, kane wadhi e stakeholders meeting, wige madhi 2 mokalo, Nairobi kae, mane governor orwako wae, to ne wan nyaka gi investors mane wacho ni gin gi solar bikes, nyaka mtokni maringo gi teko mar chien, ma ok ochuno ni nyaka igoe mafuta. To koro ka in gi investor machalo kamano, onyalo bedo gi mtokni kata motorbikes ainago. To koro penjo maduong' manyalo bet en ni ng'ano gini madhi riembogi. Omiyo investment conferences machalo kamagi ok gin mana mag wazunge midwa ni mondo obi e county, kata welo moko madongo dongo, joma nigi pesa madongo dongo mabiro e county. Within the county kacha nitiere nyaka mine mauso alot. Mopidho alot hectares of pieces of land madongo dongo. To mago gin investors. Nitiere jogo mopidho nyaka gwen machulo pesa maduong' madok ne county. Mago gin investors. Omiyo ng'ato ka ng'ato kama intiere e county mora mora ma gintiere ka owinjo ni iloso investments conference, to ng'e ni mano en margi, kich en part of those investors. Number 2, investment conferences kaka magi bende konyowa mar mondo wa assess gimiluongo ni ease of doing business. Samidwa tim investment conference kamae, nitiere gigo bende mamiyo jingo kendo kelo teko ne county. For example, penjri, bende barabara, ndara bende kata apaya mar ndara chal nadi e county no. Nikeche okinyal wacho ni nitimo investment to ndara to rach. Maka koth ochwe to chak ok nyal gole puodho materi gimilongo ni society kama ichoko gi ae to bang'e te uso gi. Number 2, gimilongo ni security, arita mar kwe nyaka bed gima ber kabisa. Nikech okinyal bedo gi investment e town ma maundu ng'enye, ma kidhi nindo tipenji ni to ka ng'achiew to gik ma wawe e duka kabe ang' wayud gi adier. Omiyo mago bende yin gigo ma sama itimo investment conference kaka koro mitimo Siani, to nitiere other factors bende ming'eyo. Policy milongo ni tax policy mar county kata budget mar county, revenues mopogore opogore ma kuonde ma county yude pesa nyaka ng'i. Nikech onge ni nyalo invite investors Sharon to bang'e to koro taxation policy mar county go investor ni obiro muse nyaka bet kode useketo sahihi kata go sei e MOU to koro bang'e kan conference orumo to gik moko koro buoge, ichako nyise ni nyaka ichul pesa marom kama, ing'e ni piece of land mikao ni bende land rates ne chal kama, gik ma oko wachne before investment process ochako. Omiyo mago gin gigo ma conferences kaka magi konyowa mar mondo wang'e ni to what is the state of the economy. Madongere samoro ka wapuonjo ji to waja wacho ni political economy analysis. Nyaka ing'e ni to siasa mar county no gi gigo ma oriwore gi investments mag county te chal nadi. To mogik bende nyaka wang'e Sharon ni to MOUs mabedo signed e county samitimo investment conferences gi bende nitiere follow up. Nikech at county governance watch be wasetemo luwo MOUs ma governors kata partners sign gi investors, to wa realize ni 75% of MOUs mosebedo signed kata mosego e kogno gi governors 40 out of these 47 counties, 75% of MOUs go gik moko ariyo matimre. Mokwongo, jo piny ok ong'eyo gi nikech sama koro conference dhi mbele
to nitie session miluongo ni MOU signing. Tiluongo gi kendo iketo mesa maler kaka ma wan godo kan. To gimigo e kogno to japiny to kong'eyo nikech ok olernegi samoro be kalure gi agreement mantiere kanyo gin gigo ma details gi pok osemi japiny. Then number 2, follow up mar MOUs gi. Bende kosego gi kogno to kwane ka iluwogi e yo makare nikech samoro samitimo conference to en gimitime e haraka nikech en activity. But beyond the activity nitiere gigo mang'eny kabisa ming'iyo, including kata opportunities mag loso ne rowere tije, opportunities for job creation. Nikech sama investors bire county to ok ni ng'iyo mana ni to on source revenue mar county gimidhi tim gi dhi konyo county nade. Nitiere nyaka opportunities bende ma wang'iyo godo ni to bende nitiere kaka rowere, mine gi jogo modak gi rongone mopogore kata different persons with disabilities. Bende nitiere opportunities ma ginyalo yudo godo tije e investment opportunities mabiro e county kaka koro Masiaya dhi timo. Haneno ka Oscar ding'ia nitiere midwa medo kapok ka Agwanda. Ng'e gik ma Osido wacho ni. Apuonjo ga gimoro miluongo kendo jawache kaka ni idealism gi realism. Kako nego bedi kod kaka en. Kako Osido wacho gi kako nego bedi to ken kamano. Kapo ni luongo bed ni luongo wa kod ng'en problem en luongo wa kod Mike Agwanda gi Osido watimo analysis kae to watimo simultaneous analysis ma high standard. Nego bed luongo wa kama luongo kod jasia mini CC ma trade bubed kae. To bed luongo CC ma trade ka to ng'en sa mila so kata na thesis kata project mora mitimo. Number 1 en ga miluongo ni objectives. What are the objectives? Ni idwaro ni gimitimo ni ang'o ma wuogi e gini. Koro okapar ni asetemo winjo governor Orengo, asetemo nyaka CC Masiaya go jok ma organize conferences gi kata Homa Bay ka. To objectives onge. Idwaro ang'o ma wuogi e gini. Niki luongo jo Mwandu go. Ng'en kaka koro Osido wacho. Inaro kaka koro wachi wan kod ami example. Wan kod ka miluongo ni Silicon Valley. Silicon Valley en kamilose computer gi gakana ang'o matimre milose nyaka simbe gi gik mang'eny America kucha. Silicon Valley nondik kamiluongo ni California State. Lakini Silicon Valley okubedo registered California. En registered Washington. Nikech Washington State kucha nitie miluongo ni incentives. Niki register e kucha tiyudo gine tariffs moko mabeyo itimo yani yutimo hala ma kabila non nikech sheria mag state makata chande. Koro onego bed ni kawuono investment conference ma Siaya nyiso wa ni Siaya kae sani kibiro gere hotel to county government ma Siaya mi beach plot nono. Nitiere incentives moko. Mana investment forum. Outcomes mage. Tinga luonga jok matimo miluongo ni jokel mwandu. Tiketo gi piny kanyo. Tidwa kwagi kosidwa timo giang'o idwa tani ni Oscar iwacho ni rombe mag keto Mwandu gi romo ka romo king'e na counties mosebedo ka nitiere koda rombe makamagi gin ga gi thoro wach theme ma bende tayo gi kama Siaya ne hanene kod ike kanyo gi dholiech positioning Siaya as an investment destination, transformative growth through trade and investment. As a investment destination. Ang'o mamiyo ng'ama seche moko ka kuzi cha matiyo kamiluongo ni Kiambu or Kirinyaga County mondo wuog kacha mondo bika. Mane monego bed ni by now oseusi. Koro investors maringo ni hawa. Siaya ntiere gimiluongo ni kijandi. For example, I will tell you. Gome wan survive ka. Jaluo gome survive ka kendo nyithindo ma Siaya. Wane mwa offer gimiluongo ni skill labor. Number 1, skill labor in Jaluo. Number 2, a skill labor no ngama offer kae en ngamiluongo ni Mkamba. Matije moja luso tamre timo, moja luso mokoti mogu bei matek, ochoro bana mano terno Wakamba kama nyalo time. Jo wan mejo tokuwa ma jo toko dera to gin gi ber rito kod issue mar tedo gi kabisa. Otherwise, the other people to offer labor ma unskilled. Skill labor en nango, ni nyathi mowuok Siaya mochopo class adi adek. En onya biro Ruby kae to within 2 years odhi grogon piny kacha then obedo mechanic. Onya bedo welder maber kabisa. To ng'ani ja class adi 2. Koro onge jaluo mang'eny man kila Nairobi kama kata na kure ma ok offer miluongo ni unskilled labor. Wa offer skill labor. Koro Siaya onego bed ni wauso
nikichopo Siaya to wan gi jok ma wigi ler kabisa mochamo rech ka ma you will get labor at hand. Angisi example product kaka koro bilongo ni wheelbarrow hardware ma Siaya kadwa uso wheelbarrow to order ku Mwindi Kisumu to Mwindi chande order headquarter mar Ginda Soleria Nairobi ka. Then ja Mwindi ma Ginda Soleria chande to order jua kali kama jo Luo ma jo Siaya ma jo Homa Bay kijande ma jo Luo ma tiyo kachaka ma timo jua kali ka losa girse mo kosleng 700 siling 1200 to osechiwo wheelbarrow itinge to kotere la Soleria tigo era rubber stamp no wheelbarrow ni luongo koro ngombe timo ne branding kotere branding kotere Kisumu bende re Siaya siling 700 koro gumonego bed no watimo investments wagol chain ni nyithindo ka nyalo loso wheelbarrow cha Siaya onego ben koro nyalo loso wheelbarrow but okene ka Siaya onge kambi onge gimwa loso to wheelbarrow pod loso kod jomage jo Siaya unego ben koro temo investment forum bilani to wa promise investor cha negi midhi yudo ok en kumodhi mi ero kama na ina bende kele penjo ne koro ngojo kaka counties mopogore usore motelo ne rombe mago maga keto mwandu kaka ukiny maka uno dila beni wasebedo kwa neno flyers mang'eny why invest in CI kin mamoko kata kama no yena mar mono mierwa kwa Agwanda Michael Agwanda njalo nyuchi maga tela gona roki di machiegni gino mara ni chio makare machiegni to ukiny maka uno ero kama adogo ni ero kamano kuom rwakaka maber rwaka gi ng'ama rach mini Oscar Siaya togo jo Siaya kabisa but Osido, it's nice to see you. Agomo ahinya nikech nawuok Kisumu gi ndege to ndege oleo matin okaero ga leo forums like nikech ang'eni it's a very important forum. Siaya nigi investment forum conference I mean kendo yini naneno nan Siaya tan Kisumu naneno Nyamasare kaja taneno airport kumora midhie taneno poster poster maduong kabisa mag Siaya. I think one of the things nyaka wa agree ni investment forum ni jok machame ahinya en jo poster ka yo poster ka give me investors don't kama na keto picha na matin to mo je ker mar Kenya bo keto moro maduong to kodi bo chako keto moro bar baba mabe keto maber ni warwaki to mera poster ochadho ma ng'ama loyo gi poster kende en mana pastor moro miluongo ni ngacha prophet wood keto poster ne pe Jamoma Ezekiel mane ng'ama loyo gi poster ora toro ni chame gi jopo yani kapo conference ochakore ji osechamo conference iwinja Gimaro wacho ka popo chakore gimaro wacho ka en conference en gima very important nikech conference ni gimomiyo en important ni wagweloga wich maleo tiketo kacha to giwacho no ni magi mowinjore watim kendo wabere gwelo jogendi naneno ka owalo ka en minister nochakore gi Kisumu Investment Conference Nyanza Investment Conference it was a brilliant idea kendo ji nogwel mang'eny kabisa Oscar ne okaera ahinya lakini owacho point ma nyaka wa reasonate go owacho ni at this moment Oscar actually at this moment Siaya no winjore wuogi mowacho ni ubire conference ni but achiel 2 3 4 5 ema wan go jothurwa munyalo biro invest on wan gi land eka madhi kama ang'eyo ni Dominion farms nitie Siaya mzungu moringo mogo tiende piny kowacho ni josiasa okwe thuolo josiasa chame modong' nono josiasa invade nyaka farm ne naneno kotimore Siaya kacha ma mzungu oringo mowene gi Dominion Farms mano was one huge investment to ka Dominion nowuok the question ni kama nobiro mondo replace Dominion gi farms ke ka
gi investment mane nitie kacha. Domino nobiro ni otimo farming mo export gigi kendo ne en gi market somewhere else. Iso ni otime locally to export internationally. Nwagoyo mamuzungo ringo matiende okay. Investment conference island en odwa benefiting o benefit governor nikech koro ji nitie biro gi mtokni madongo to showcase ni wan be wantie kanyo. 3-piece suit mano konen gi go Rombe nikech nyocha gi no Rombe koro gidwa biro go kanyo. New brand of vehicles manyiso konen gi Rombe koro gidwa biro kanyo. Ye ni governor kachiel ku biro kanyo to biro kanyo gi mtokni 7-8. Seche moko pe onge gimo showcase na neno gi wi bende wil gi welo mokowe nikech governor puoth kende. Wi be wil gi welo mokowe. Na neno gimoro Rombe ka governor moro biro to stand gi mane gintie kende ne en mana kombe maduong' mo believe ni kom no nyaka move from one county to the other nikech ko bede kombe moko to nyalo sim. Niwinja mane gima nitie stand gi. A sorry state. Ni watimo all these investment conferences to onge result. Ase penjo jo Rombe. Deja wuok Rombe. Nyaka na investment conference gitimre. Adwa neno one investor mowacho ni I have come, I have signed an MOU like Osido was saying. Mae gima adwa timo ne jo Rombe and we are groundbreaking. To parni Rombe bende timo investment nyadiriyo. Nyadiriyo. Pok aneno ng'amo biro mowacho ni we are groundbreaking. Wadwa kelo industry in this place. Nikech mago is the reason momiyo investment conferences owinjore otimre. Ni wa showcase ni results and magi. At this moment, ok owinjore wa celebrate there is an investment conference. A posters madongo gi Oscar. Owinjore wa celebrate ni from our last investment conference, one year an investor who has come and has pitched tent in our county. Man, is what we need to be celebrating. I have not seen, maybe I'm wrong, Osido, any of the counties, Mwandu, or Kaneno investor moromo actually ankoro as a biro atimugini. Other than Kisumu, manager tile biro industrial zone, manentie kacha. Maneno kajo moko no biro to chakotemo rado chakoloso tiles mag floors. Angomo mio wadwa create pomp and color. Auditor General wacho kama. The most expensive and misused kitty in county government and travel, and national government and travel. Pesa madhi travel ni wuotha ng'eny moloyo pesa madhi development, which is supposed to be 30% of the budget mar county. Nyiso ni gini an kaka nene ka okowuok oko mowacho ni is it worth the money. Remember ni gini samitimo investment forum tena wacho ni wachame osechak chame gi posters iwinja to osechak chame gi traveling iwinja to ngini magi pesa ma counties ema chulo onge governor rengo dhi chulo gi county ma dhi chule to osechak chame gi events iwinja mimiyo jo events kama dhi create this thing look like a presidential event nikech na presidential event donga gona bende ma kilogram ni penyo ni kara county nego bende usore nade mani penjo maduong nikech kan nakilose kotende kod posters angeni lendo bende samoro timo e wang jowi radio stations mopogore nego bende timeyo machal nade wachacha kotende kod mano kapok onjo dondo seda adwa wacho ni moro kapok wacho ni mano an Agwanda Michael na yudo investor moro from Germany kendo naneno kosido no wacho gino in line of imadwa wacho ubiro Rombe. An MOU was signed, and I'm sorry, Osido. This have no sign, ne jo pin ne kia kake wachocha. One wakelo investors from Germany, Wabiro, Wadi governor, he signed $4 billion. Governor Witty was there, the governor. Governor Witty, umor kabisa, cabinet ne umor kabisa, was signed gigi. Was a signed gigi, or the 100 acres, donam. Winja, 100 acres. Joko wachoni akoro wadwa kao hyacinth mondo wa generate electricity from it
mondo wa distribute to the national grid, kaeto for CSR purposes, wabro kelo factory maloso fertilizer, kaeto waketo kendo dairy cattle mobro miyo jopiny. Very brilliant idea. Wasign gini. Joko dok loka, giduogo. Kagiduogo, awinjo Osido no mention. Kochopo kacha, to no kajo moko bedo kacha di CEC Finance. To gibedo pendo, gino to wasign, wasemi 100 acres, wadwaro equity. Equity any wadwaro share gini. To mzongo penye ni share marango. Ango mi wacho ni share, iketa ngoe gini, mi wacho ni share. Wadwaro miyo county 10% of all the proceeds from the national grid back, nikech waketo gini ka. Ini dwaro as an individual, idwaro equity nango. To jogo wacho ni kok inyalo miyo wa equity, to onge gima onyalo miyi ka. Mang'ano nodok moko keto gino Homa Bay. Kawuono Homa Bay will be generating electricity enough for everybody in Homa Bay. Iwinja? Penjo mowacho, gimi penja ni tang'o mowinjore counties otim mondo gisell go their own county. And first of all, nyaki bedni in infrastructure. Mar ariyo, nyaki bedni in gi resources. Infrastructure ni nyaka bedni ber. Ji nyalo riembo everywhere kuma ginyalo dhiye. Resources be nyaki bedgo. In gi land, in gi beaches, in gi gik moko minyalo kwano ni in go. And thirdly, owinjore wach ni and business friendly. Business friendly en ni bikidonjo kaka wuono. Tinyalo kao business permit moki miyo ng'ato pesa. Business friendly en ni kidonjo kaka wuono kwa milo to ng'ato chak tele kote kech mano en lopwa. Business friendly en ni taxes wa tin moloyo Homa Bay. Mage gik mowinjore wachi. Wani taxes wa mag investment ka tin moloyo Kisumu. Koro bimo ni invest ka. Business investment opportunities mawango ka en ni ka idwaro eka chiel midwa kete factory, wan wabro miya beach moro mondo iket factory nikech wayie. King'iyo gik mane timore Kisumu, Kiskomi no milo nono, Kenya Breweries no milo nono, nyaka kawuono pod gitiye. Iwinja? Factories mang'eny mane nitie Kisumu ni miyo lo nono. Ang'o momiyo ok wanyal ng'iewo lo kake mar Dominion cha, to wawach ni ka iyie invest wamilo nono. Nikech sama gibiro cha, nyiso ni giketo factory kanyo, jogo biro chul, joge mabiro mi taxes midwarogo. En ng'ani we okel factory, nikech ji matinde manyalo kelo factory. Ero kama na inyo. Osido minyalo mana medo e kinde thuolo mar dakika pok ka oyuma tena. Sharon, ok ni wawacho ni investment conferences ok ber. To dware ni mondo bed gi wan kaka Oscar wacho an objective. Ting'e ni objective no, though siya to nigi objective mare, nikech giwacho ni it seeks to connect investors with opportunities that will create jobs, open markets, and drive sustainable economic growth for Siaya County and the wider region. To gimatimre en ni katobedo ni dhim gi objective tindiko e yo makare kendo maliw, but the foundational principles ima onge. Nikech kwa mfano kwa objectives kanyo to jo Siaya City konyiso wan gi thematic areas madhi mana 11. Koro giloso from agriculture and blue economy, giloso weche mag business development services, MSMEs and manufacturing mawawacho ka. Youth and digital economy, giloso weche mag tourism and hospitality, climate action, healthcare, weche mag thieth, infrastructure, education and skills development, good governance, kama wawachi weche mag transparency, accountability and ease of doing business, chike mawawacho and policies ka. Then mogik giloso weche mag mining and also financial services. But okwanya luwundre Sharon nikech wang'e Siaya. Siaya County nyaka bed deliberate. Wakauru gimoro achiel kata ariyo kata adek mawaberie mondo watim. Makoro neno listi mag gige 11 magiketo mageriedogo. Magi to mag jo diaspora miluongo ni wageni mawawacho. Ulombo. Wanyiso gi anyisa gima nyalo bet. But academic. Ok ni gikopos. Oscar webedo gamarach. Ene mokwaro nwa professors madogo masia. Yeni committee is chaired by a professor. Do you professor? I'm a professor, no. Iluonge ni ng'a?
Konya luongo nyingi. Committee mar Sitiko ni mar Sia Investments Trade and Investments Conference is being chaired by a professor. Professors mane Oscar Somonwaka. But the reality manadwa mede gima mheshimiwa wacho waka uru gimoro achiel ariyo adek nikech wange all these counties gi potential manitie. Kiwacho ni Siaya is good e gimilongo ni industrialization. Mani dhi wuondowa. Industry no akanye. Tidhi gere kanye nikech Siaya ber gima nyalo luongo ni agribusiness. Makoro wakete weche mag fisheries. Dhiera rieda enenga ka pamba nyalo chiek nikech ne chiek ka chon. But siasa marach ma mheshimiwa Agwanda wachogi emogo nyaka sto mar pamba nyaka kama jinari mar pamba ogo piny. Kiwacho weche mag beekeeping. Just one sub-county milongo ni Rarieda can feed almost the entire lake region. Managigi milongo ni honey. Kidhi Ugunja, there is something ma Ugunja berie. Kidhi korgi Alego korgi Oscar, there is something ma Alego berie. Kidhi Bondo kacha, there is something ma Bondo notimre nade berie. To nikech wacho ni wadwa dhi break, anna gombo mondo wa connect all these things to nyaka gik matimre national government. Kech wacho na for example ni ntie gimilongo ni county aggregated industrial parks. Mose nyiswa ever since the first government mar mheshimiwa Uhuru Kenyatta nyaka kawuono. But where is the value mar industrial parks mawalose mag counties gi? Then number day kanyo be Sharon one gi TVETs. Erego value chain ma TVETs ma wantiere godo Siaya moger madongo ka. Value mar gimi puonje TVET gikako dhi bedo connected e conference ni. Gik matimre ma opportunities ma Siaya nyalo produce. That connection is missing. Which go through karana special economic zones. Yes, kaka mamuranga kai. Makwa weche to podange kama jonga ken nene gi wang machal nade ornwa ote wabro bedo kwa somo kwa dinyime koda twak mara pod dongi thulu mar saa achiel mano mar twak ber mag Rombe mag Keto Mwandu lai mago mago tema show karade ka uchiel nono mbui mago mago ganda hanno kwantire live mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod Citizen Digital akayuma tena. Baite bwana, baite Murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana Murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811 415 hash to get Vaite as your skiza tune. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport, or 27,700 shillings by land cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ngamo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano pinyni kaluwore gi mwaseneno kuno. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma
tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Penje laktar ko kalira mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge nduto tieno. Nyakwarongo John dakika na bich tok sangwene machigno kang marario. Poro dhi nyime gi twak marwa kotenre kod Rombe. Mago maga joketo mwandu mabedo sibedo ka dhi nyime e counties mopogore opogore. Juma ni Nyakwarongo John Romo biro bedo ka chako dichi makawuono e county mano ma Siaya. Kapo kamere konga ntiere gima ni wacho Osido mabende na wacho ni akawiye matin mar bondo mi hiduoga itiek wach mani ntiere godo. Erokamano. Gima na wacho be achiegni mana tieko. Tadwa ni mondo amed ni omiyo dware ni mondo wang'e ni to sama county government timo investment conference ng'ano gini ma target nikech ye ka wan gi counties ma ji osenyaka complain magiseketo nyaka petitions kata mane tax policies magye chike miloso masiro gima waluongo ni the ease of doing business environment maber manende Agwanda wacho ni. Koro dware ni mondo wang'e ni to sama wa target jogi, what are the stories mbaka maromo nadi ma wanyalo nyiso ji kata ka gibire county mondo giwinjwa nikech investor nyaka se ochayo nyako moro ma jaber miromo to mori idwa ni mondo iwach ne weche mamit to kanyalo bet ni ntiere stories ma ok mor the jok ma are already inhabitants mar county mano bende nyalo goyo investment conference. Mheshimiwa Agwanda ilosi watch posters. Anto kane rach posters to the extent ni okonyo county to profile itself. But rach manyalo bet, one is the costing issues. Angono momiyo nyaka warit mana ni the team conference eka wachak keto gik moko out there for the people to see. Donge pile wan gi county website mabe samoro kata gik mikete posters gi unge website kan. Governors mag counties wagi kaka koro governor Mheshimiwa James Orengo Nyatien en gi website mare, en gi Facebook, en gi social pages mage. Kendo pile aneno kilosonwa videos mabeyo ioronwa. Angono momirito mana nyaka conference B. Wadbwa ni mondo gigo bed stratified the service sectors kaka mag P. There is no problem in telling us every week ni county osegero pi maromo kama kendo pigno konyo ji maji 10,000. Ni county oseloso ndache machal kama kendo ndarano value mare en gima chalo kama. Nikech mano bro konyo nyaka jogo maneno gik mabeyo ma county timo mondo konygi e advertising weche mag county. To benda ng'eyo katieko Sharon ni nitiere partners ma counties normally engage with. For example, tiere Council of Governors is a big partner of counties, though is a membership issue, but gibende gi konyo in terms of technical support, capacity issues, creation of networks, gik machalo kama. One gi national government agency milongo ni Kenya Investment Agency, can invest. Mabende, I'm sure nikate watch Siaya ni bende they are very hugely involved. Hapa ni imane ilongo chon ni brand Kenya, if I'm not wrong. Omiyo mago bende gin partners, maka county nyalo tudre godo yo makare. To nyalo konyo gi, but it must not be seen ni koro conference obed gi moro mar la jis gik moko mane jojenzi nyiso waka. Nikech ginyalo amua ni mondo gimuom conference magiwacho ni gima chalo kama ok wadwar nikech waseneno kosetimre kamano in other places. Nitiere packages bende ma county oseketo mar jogo madhi participate. Kidwa ni mondo iket tent mari nitie pesa michulo. Kidwa ni mondo idonj kacha Oscar wacho ni enta 10,000 ok onyal chulo ne jo Siaya.
But the fact of the matter any capacity mar mondo conference odhi maber bende nyaka keti so that for example registration mar 10,000 for delegates ngata madhi donjo Siaya for this conference nyaka chul pesa omiyo bang'e to nyaka waket accountability ne county ma wawach ni to pesa mane partners okelo ne pesa di to no tim ang'o investors no biro mage manusa en godo MOU tango gini mane magidhi timo nikech I feel sad by the way ni part of the challenges ma conferences ki tawa wacho and I have the statistics here over 40 of our counties osebedo gi investments conferences but kitime midterm nikech nitiere certain MOUs ma will bypass term mar governor Orengo koro kusaine ka kin katusanye usaine tich ang'wen to en gima mar mondo utimne utimne gik miluongo ni assessment utimne assessment utimne ki environmental assessment utimne gik moko te is over 7 years governor mabiro might not even be in this conference kin nikech en ni kaka opposition kata ni kaka ng'at moripo bed ni igoyo senator madhi biro iwinjo ka en koro sani owacho ni en okonyal invest e conference no samoro ka Oscar oseyier gi Josiaya as a senator in the next term obo wacho ni to conference ni miyauru report mar accountability maka okochiw to MOUs madhi bedo signed are going to be futile omenitiere certain technical governance issues ma ana kwayo ni mondo counties obed deliberate mondo girang particularly on risk management mar conferences machalo Erokamano Oscar kamara wacho kama mokwongo ana mamba kama goni mar chulo delegates conference mar 10,000 anything kata dim na mele Prince Inda there's a value for medwa timoni you understand mora kata bed na chudo tidonjo kana gidhi ka John Junior kana dim na ka John Junior chudo timiel nikech gino ber ni there's value for money I didn't see value for money for Kakanegi arrive at that money, maybe 10,000 shillings. No? We might end up in the local investors. You can just see among my local investors catch a job. I don't know if they can raise 10,000 to participate in this thing. Anyway, Manaton Thierry. Gimatimore, the list ma Osido go Lomanga and Sharon. I'm yon list ni gikmoko apara go check because gikmoko apaga chiel so much. Really? Kamilu ngoni Kwale County timo korocho. Tontiere gitene ambele ni tege discover Kwale County. Kitui County uso sand. A lot of kueme uso kena Nairobi kaigolo Kitui County. For example, Kiambu County they do coffee. Donge. Kericho County gitimo tea. Mombasa County, Genaro County. Tourism. Koro nyaka bed ni ntiere gi gima ibende timo as a county. Ini timango awacho ni sani abede display wan wa uso labor. Emomiyo jothurwa moksia kucha mo Agwanda jidro pesa en pesa nyathina no dhi school ji no uso lowo jo uso dhok jo timango to ge invest e gimiluongo ni manpower gi technical know-how. What were we investing in? Jonguru ntiere sani. Ad bera no conference kata disa nyathini nyocho wuok kae to nyocho ko dhi school maber to was a lot of technical universities katamna technical every secondary school koro one called TVT because that is what we can produce now. Watch mar agriculture we've not done so well pokwate mabera in agriculture cotton no nebe stop ambago gintiere the infrastructure is there but jok mine no ka leadership makanyo onge gi vision mar gino wang'iyo ni samanene wa fail kaka 60 years of independence where did we go wrong mumiyo nene ni serikal mane nitie mbele kanyo nene marginalize wa but ne wa struggle bwa kelo milungo ni devolution serikal mar gwenge mondo pesa ne go bed ni dhi piny koro nikech ne wa believe te milungo ni trickle down effect ni kan tiede malo kacha to nyalo olre nyaka piny ka okosetimore koro ne watimo devolution mondo wabed kod serikande mag gwenge ema miyo koro wan kod devolution serikal masiaye. They should pick up from where we lost it. Needs to pamba gintiere. So how do we now develop them? They just need repairs. What better what think local? What team gikmoko? For example, at the bed nan investor masia katafanika ponado idwanye ogmoro kata wachi ni hotel ngato usoni. What do you say? Kel na book of accounts. Usoga pesa di per month. Nika wa usoga 3 million per month. Mwa yodoga. Rooms, what kama. Then me bedo code evaluation how much can I use to buy this business? Potential mar besa chal kama.
Koro josiasa penyo ni eromia uru books of accounts magi. Mkichana investor dwa keto pesa siaya kanyo. Did you don't books of accounts masiaya? On source revenue. Bigger chunk of the money major Siaya county government collect your pesa and subtal. Yes, Kanyamagi collect your pesa. How do we invest on sick people? Ni need one money invest. Nijo matuo ikawa pesa kuungi no manaka keyo do pesa. Ose me 7 billion give the treasury of the national government. Invest this money. Bende makile kram ni penjo mar auditor general ngeni kinde bende gisa jatimo nonro nyalo paro on source revenue bende nagitimo nonro kaka counties osbido ka choko omenda kegena aparo ni counties magwa makalvu bende nitie kaka no kwatim maber kalore gi projections mana giketo counties magwa kwatim maber nikech ka waenda on source revenue maro maduong' ni Mabei county Kisumu county Busia county ni pesa magi collect kuom jok matimo hala en timo 100 million per year. Pesa maduong' wuok e subtal. That means ni en gima ji nyaka tigo. Sani koro wasekelo SHA. SHA en ni ok chul pesa cha. That means some of our countries won't even get money. Yes. Nise chemo komundo governor mtoke oring nyaka gusi CEO mar health nike liet pesa kama mundo governor mtoke oring. This is what is happening. It's a very sad situation. Really. And now choka gigi ni kichingina. Mano en ranyisi do. No, apana is a reality. Okay, ranyisi. And the management ready counties the kid in your books of accounts the biggest on source revenue ma counties mago makaluo you dogo pesa and from the health dispensary. That is where they collect money. Wacha mar mtokani. Macha to exam. No. Kata mar mtokano. Department. What happens? What is called Matabrasia? Because I miss Matabrasia. Revenue collector masiaya nigi pesa. Iwinja? The revenue collector masiaya nigi pesa. Iwinja? Seche moko yudo ka ntiere problem ni the revenue collectors have money to governance, Department of Governance. There's no money. That means that system is not working. Ngata be ko choka mare. Tutiyo kode. The hospital ibodo hospital masiaya seche makuro jotich poko chul siaya. Pesa ma spend kata na nyengo governor mtoka ginene fuelonge lakini Department of Health masiaya to the retreat Naivasha. How can they go for retreat Naivasha sama onge pesa a governance department? That is the discount. Sani wacho ni on source revenue mathoth wuok e sector mar thieth county maseto sani bende wangi na chid nade makoni kod kocha osebedo ka kelo iwacho na chid nade osebedo ka kwako sector mar thieth bende county maseto nganye mar lakteche tije manyawawa mabende menyiso yes because the thing is ni ngeni gomotimore ni county onego bed health department is devolved onego bed ni gichulo daktache kande problem en ni budgets are not implemented well. Makarata ni last week ndo go brandi ko ngat mulungo nya moya. Monda nyise ni winjo gimatimre in ye controller of budget masiaya. Officially ni account assembly masiaya kan Osido. Yes. You get me right? No, the controller of budget is in charge of that budget. Ni budget manawakado kaka county government masiaya. Is it being implemented to the letter? How comes ni jok makao loans ya kaka koro nyawa manene jok ma complain go giwacho ga pesa mo ngade gi NSSF o ngade gi SHA to ngade gi nyaka loans ok bed remitted. That means ni a budget to ne waketo pesa go nego bed remitted seche makore ngado gi to gibed remitted. That means ni ngato divert pesa go. That is why iyudo ka se moko jomo setiyo on source revenue collector subtal kacha joko tiyo ba pesa yud lakini ko se chopia gulu tokoro wami jotich bende invest environment bilano ngata madwa invest environment bilano nako par diriyo nto kamunti deni iguma Agwanda wacho mar yala swamp. Can you assure an investor niko biro yala swamp this time so there will be no political interference? Okay, assurance no nyisa mna nijo siasa ok they interfere with anybody who is going to put his 4 billion ingen mo de invest yala swamp kan pesa matin and swamp maduong. An investor monego benu the yala swamp must demonstrate they can be able to raise at least 5 billion to 10 billion shillings. That is the much you have to invest in that thing. Angini ko
kaunti ma Siokiny ma kawuono mantiere rameny marwa nikech kaluwore koda investment forum mabende dhi investment conference mabende dhi e gwengego nyakwarum gajuang. Kata kamano gwenge mamoko karamna kopogore kamna ikaluo ginto investment forums magi osebedo yo machal nade kinde mabende giyuayo joketi mondo kaono osewuok kanyo jopiny winjo wega mane. Ang'e Agwanda intiere koda minyalo medo bende wi mano. Nawacho mokwongo ni Oscar ni ok ng'ama ber ahinya. Koro adwa cancel mano mondo wach ni en ng'ama ber ahinya. Kech kawuono aneno ka wiye lew kabisa. Taparo ni gimomiyo wiye lew ahinya ni ong'eyo Siaya. Gik mano Osido somo kate adiera gik ang'eny. 11 ng'eny ahinya. Siaya owinjore wi wach niya kudwaro mondo invest Siaya ka. To mokwongo wan gi Siaya Swamp. Mano is available resource. Now actually resources Yala Swamp. Resources wach ni these are the available resources. And another thing maber yegi owadwa Oscar tino wacho ni next time kelnwa uru CEC of trade no ka mondo enumerate nwa ni kibiro Siaya magi ma emobro mi mondo invest karwa kacha and mondo guarantee ni county assembly of interfere kodi, the members of parliament of interfere kodi, the senator of interfere kodi, and the governor of interfere kodi upon signing of the MOU. And one more meal, what working on the Wabedi conference, Mwaketo public, Kendo Wakete a poster Maduum Kabesa, Manaka light, digital, Waketo, to kanga to biro milungoni investor, to koro wadwa sign gini, kumakoro public unge. Niso ni okwa trust kata investors mabiro tiyo kodwa. To koko wanyal trust investors mabiro tiyo kodwa in our own community. Ere kaka wanyalo dwaro mondo gi invest. Mara riyo, it is not ni ngata mobire conference kachol alufa par. Wang'eyo maber ni to kichulo alufa par ni, mokwongo it should be very clear. Alufa par michulo ni as an individual. Ichule ni odhi as on source revenue mar county, koso en pesa madhi organize the conference. Ichule account mopogore. Mano should be very clear. Gimomiyo awacho kamano ni kata bed mana ni chule account mopogore. Is it on source revenue for the county or is it ni odhi organized conference? Mano has to be very, very clear. Gimomiyo awacho kama en ma. Ka idwa charge ng'at miluongo ni Oscar 10,000, en gimokelo kacha is ideas, is an academia. Idwa charge 10,000, to give me a chance to talk. Kori charge now. Are you understanding what I'm saying? I charge now. Kidwa charge jok mabiro gi booth ka, I charge gi yes. But minimal charges is important. Nekechuni uloso kanyo. Iwinja, samu charge jok kacha, gima gibiro showcase no. Kagi dwa pitch tent koro Siaya kanyo, magi wacho koro odwa kelika. Kare no charge nango, $2 investors. In my mind, ngato ma investor mung'eyo ni ng'ani serious investor, no unjuru usero mogo chon. No unjere ni ng'ama nusero mogo chon, maka koro dhi e conference ya, to joka emiketo mbele kacha. Tiwacho ni Osido obiro gi company machalo kama, mae gima odwa ni mondo watim, to koro Osido miwa an information about your company. Ang'o momiyo odwa keto ni mondo josiasa ema bedo keynote speakers, to gin investors. Are you listening to what I'm saying? Iwinjo gima wacho. Ang'o miyo odwa keto ni MPs or technocrats ma government ema odwa keto kanyo ni mondo wachnwa gima giparo gi agro city, gima giparo gi investment conference, to gin investors. Ang'o mamono wa change the whole thing mondo wa make sure ni jok ma waketo kanyo as investors, possible investors. Iwinja? Ang'o mamono waketo gi mondo front line gi kanyo mondo dhano negi ni magi are the most possible investors manyalo biro ka. To gipenjwa question in a forum like that.
giwacho ni an gi Mabati company iwinja dire moko na winjo ni Dangote ne dwa biro Kisumo mondo olos cement kumoro ni Rata nikech Rata ne nitie gi a lot of lime in it. Ang'o mamono wawacho ni, for example, like in Omombi, kumoro ni Kakdimu in South in Karachuonyo. Na antie kanyo, anwango spraying. I've never seen that. Spraying magolo hot water, literally bubbling, to spraying magolo hot water no ten mar chumbi, maloso mala. Iwinja. And kachung kacha, Sharon, mang'iyo gicha, the first thing man came into my mind, ni ang'o miyo pok ong'is investors gini. Nikech wanyalo loso chumbi Homabay Kakdimu kanyo by just doing desiltation, literally. Using an evaporation process. Iwinja. Wanyalo loso factory ma chumbi ma Homabay do winjoro sekao jo chumbi moko ka luongo nang'o aneno chumbi logo moko mag chumbi ma Mombasa ka Ken Salt gini no winjoro sekao jo Ken Salt no pitch gi Kakdimu kacha nikech macha en land mar sirikal losnwa uru chumbi ka mondo luongo ni Homabay Salt nikech nyalo timore ang'o momiyo pok watimo mano nikech we are not strategic. Wakelo conference, wakelo keynote speakers who are not investors, Sharon. Adwaro ni mondo ane ni magi e jok ma investors. Waketi mbele kacha. Waseketo mbele kanyo, giwachnwa gik magitimo. Makoro gi investors, joketi monde menego bini loso, ok jo siasa. Ok jo siasa, ok keynote speakers, ok wadwar jogo, ok governor. Ok chief officer nikech jogo osebedo kanyo to pok gikelo nwa investor iwinja koro ka gibedo kacha to wang'iyo question gipenjo ni to taxes uchalo nade wang'iso taxes wan kama to giwacho ni wan kuma wantie Uganda kucho kata Tanzania kucha taxes nyocho ng'adi to wabedo piny to wacho ni okay kare ka nyocho ng'adi gi Osido wambe wang'ad ne jogi uyienu nyalo kelo mondo wang'adnu taxes to udwaro ekadi gik moko I mean an engagement that is a strategic engagement mar keynote speakers. Many counties been intere koda jogo ko bende chione gi paro advisors. Dibed ni advisors bende marem e tije mage. Ani yeni na neno ka. Agwanda. Yeah, gimoro timore ka. Yo ginyero nikech ginge jogo. Ano pimbo ni gimoro. Mar gavana en mama mawere to gavana sama gavana chung to wacho weche maricho. To koro en makapun gavana okawo to bedo advisor mar gavana. Pamo. Ok en advisor. Wani gavana moro miluongo ni Awete. Koro Awete no penji ni bwana wadoro communication director ka ni nyakubed gini to penjo degree marango degree pe chiyo tichika no ka okamulo ni Juma okedo communication director kama no ko school hivi gigi advisor mi wacho no Awete na wacho pila advisor marango ngi angota ni kama advisor mi wacho gigi Ki wacho ni advisor wicho ko tusipege unge serikal ka wabedo gi psychophancy majok mabero one thing kanyalo medo gimoro matin e wach mar investment Homabay ne watimo investment moro miluongo ni Mokwa ba serikal ma Homabay no keto pesa e project that was an investment man not in record county government ma Homabay not well thought of sani kore use dwa use kakidwa use bende don't know kakibro use to nyalo bet ni governance ma Homabay jok maran Homabay maneno keteno omiyo gore piny no ema bro nyiewe gichano ko gore piny gichane pongo wadwa nen pong anyway maneg no wacho ni gimoro malich nya pare ka Sharon gino landika ginene koro gimatimore mano Kigoto maize milling plant Kigoto maize milling plant where did it go? It disappeared. Number 2, last 2 years ago, I think last year, serikal Masiaya no keto 500 million to Moses Kuria, minister mar trade and investment. National government keto 500 million kwa gero mulungo industrial park Gotakara Siaya. Gino ogore piny okuti lumi matwiye. Nikech mokwongo kama nodhi ogere kamilungo Gotakara no. En bungu kamoro ma joko dakie. Koro kata kaka no chak gere ongo mo gere kama ji onge. It's a problem of mistake. Onego bedno beda piny yawa gindwa gere no kae.
what do we need to do? Feasibility timo. Kamiti gere chande. Idhi gero nyaka udi ma ji dake kose ji biro bet ka wuok kure ka dhi e tijno. Is it viable? Mondo ikete kacha. Koro gino, mano was an investment. Mano nene koro. County government say, okay, to 500 million. National government to 500 million. Gotakara. Chieng man itimo launching mar gino. Pomp and Kala, the best speeches ever. Nikoro wa the bedo first world country. Makoro gini, kore ni muruma beach kabisa. But you know woyo kanyo wichi dongo anokadi. But you know woyo ni gini ngima beach kabisa. Sa Nikoro one along the line, there's nothing out of that thing. That project has failed. We've lost 500 million. For example, Kanasa Nikoro investment for money. The counting is spending 35 million on this one. On this event, for 1 weekend. Give me Virumu Friday, Osido. Kurumu Friday, you will never hear about again. You will be 35 million gone. Kama subtal ongea. Get me right. Priority magwani kani. So we should get back to our people now. It is sad situation. Jo telo Mwandu, jo pinyo se konyo unde buyodo Mwandu. Koro omre uru kama uchopeno. Dogie uru back to the people. Kada kiti mo investment. Kada kiti edo katamna sondu miriu kana nege edo nyakach kacha. Kagiteko gero dino kacha. Togi gero school, togi gero dispensary. Ilungo ni getting back to the people. Koro wa builders magwa. Koro se romo. Dogie uru time uru gik moko ma paro ja pinchande. Wetima gik moko ma koni kendi. Kendi. Loso nikech koro ngene ntok mar mbakoromo to mbakoromo ngene bende ber bende ma jopiny yudo. Anyinyi rombe paket kod magi japiny bende nego bende yudo ber moro. Joma ntiere gi magawa. Gin bende giyudo kata to magawa bende ntiere moromo magotende. Ni loso kotende kod milion 35 ma bende sirikal kaunti ma Sebro bedo katimogo. Road networks to chal nade ndara mabendi bro bede kidwa moko aparo ni mano bro bedo kwa losi bangiyo matinya koronga jonga luwo gi ote magi benda sene nukuoro e mabeda bro bedo kacha kogoda ka yuma tena Dhako muol ka donjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Gima niti wacho ni en adier. Niti en jaoda. Koda inang'o momiyo Sanju wuok kager kamano? Monti anase wuok nyako ni maber diriyo. Koro nikech wachno en oporo ni anahere. Be mano nyalre? Ha? Bende nyalre adier? Samoro nyalre lek mari. Anero Rajiv ni gera mar adier. To koro sani otimre koda kama. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma obedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani lockdown. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek,
Sade Kutieno, mana Ramogi TV. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Nakorongo jong wachigni meyo kang mogik wadongi matine dakika 20 mondo watik twak marwa ote ni oronwa hadaro mar mondo miasomo kukum ote misebedo kioro hanno kanyo malakai horondo wacho ni kigolo pachiti wacho ni e watch conference masia to winjore oket gik masero investors mondo bi Siaya obed practical and affordable manyalo ywayo industries mondo ger Siaya. Imedo ni kik obed gima academic maneno matek ni joma dwa gero industries wadwaro ng'ama nyalo gero fish processing factory. Iwacho ni fish processing factory, fertilizer, airport bende winjore ger maber Siaya bende wabede gi paro kata mana partnership kod Uganda kaka jirani machiegni kodwa. Janno iwacho ni Sharon Siaya joma osomo ni e town mang'eny to nikech nyiego lich dala penye na wach yala swamp ang'o manotimore. Cartels madongo ema thiro investment mar Siaya. Investment conferences ng'eny ndi to onge results. Greeting Sharon silo twak kende mor Rombe keto Mwandu en wach maber kende siro counties magwa makaluo onego sir wach ni kendo otigodo makare. Imedo kanyo ni chandruok mapek mantiere investment conferences and interests mag individuals kaka wendo osewacho studio kanyo. Investors dwaro good environment ma peacefully kendo mantiere kod moderated tax. Imedo kanyo ni kaluo nitiere joma osomo kendo omeo manyalo bedo nwa investors. The problems en brain drain ka jok mani kod pesa invest oko mar Kenya. Rieko magin godo bende gikonyo godo pinje maoko. Mano bila shem otho. Imedo kanyo bila ni gimose doko wachien en koko mathoth mag siasa. Mose bedo ka neno kaluo to imor. Ni pinyi luo chako lokore. Then counties nego beni kao mileage mag projects mag then counties cow mileage mag projects mag national government. Most counties kaluo ni duk dina onge projects mag national government ge. The contact corruption within our counties must stop. Omondi hiwacho ni investments forums bakaluo chal mana fashion show just to beautify the day but no results. Wacho ni nwa kintiere county ma Kisumu. Owino penye na welo ni niang mopidhi yala swamp ngama benefit inenwa kintiere county mano ma Siaya. Osido kawegi kanyo gi moko kum penjo mabe nyalo duoko moko kum doko nyalo duoko kum penjo. No ayie gi duoko mag joneno magwa nikech gin gi agreement gi gik ma wawacho gi adieri kaka obila shemo to wacho ni sani county governments oseloko environment kendo part of lokruok ma waneno en ni jo county no ema loso nyaka chike mag giwegi weche mag budget gina magitimo weche mag policies mag taxation gi kaka usuru idhi chok mago are part of the budget making process but shida manitie en ni mokwongo jo county okne kaka pesa ni duogo negi nikech en pesa ma ichoke kendo samoro bendi chuni ni mondo igole kata kandara kama uripo bedni taxes go tiyo mondo loso bed maber richo kakoth chwe to ji kaka wan jo yoma kuma waae piny kucha nyaka warit ni chieng' rieny mang'eny kabisa ma black cotton soil no tuo ni eka wanyalo wuok mondo wadhi watitijewa
to the same applies to jo Ugunja, gin gi shite gi mopogore opogore. My expectation maja piny Sharon en ni pesa maneno kaw kuom wacha oripo bed ni tiyo tich machalo kamano. Weche mag ich lit tawinjo ka je wacho ni ich lit mar joluo. Mano karakta marach ma Nyasaye dwaro ni mondo okonywa. Emomiyo sani wawacho weche mag other counties. Ineno ka wapime mana gi Siaya Homa Bay. To kidhi Murang'a ne kaka koro kata investment conference mane gitimo has great impact ne local farmers nikech gini gitimo gik ma where it matters to the citizen most. For example, in healthcare. Kanye kama Kangata Care is investing in. Where it matters most, dairy farming, agriculture margi. Nikech magi gik magin gi wacho ni wan wadwani mondo koro wabed gi chagwani wanyalo loso godo kata mana gimiluongo ni yogurt. Ai koro gimanyo investor manyalo konyo gi loso ngono yogurt. To gineno ka gigo timre. Kidhi Makueni be the same thing. Ne gichago gi loso juice mar maembe. Sani they are doing massive things kata mane governance. Ni kanye kama kuro counties dhi mondo gitime benchmarking. Omiyo investment conferences gi kik beda gik ma kaka jowinjo wabende gi joneno wa osewacho no. Ni ena fashion show. It will be a shame. Sharon kane wadhi stakeholders conference 2 weeks ago. Mar Siaya County nasego ni mbakani. To nene wan gi jok moko bende moa e counties mopogore opogore matiye counties mamoko manogwel as part of the stakeholders. To giwacho ni jo Siaya nyakubed deliberate. Mana gik ma wawacho kagi. Manyuru gimoro achiel munyalo timo ma kata mana 10 years from today en gima inyalo nyis ji ni no bedo discussed e conference to no time motimre. Magi miyowa examples kiao Malaysia, Singapore, kiango matimre kuondego, gidhi nyaka e local counties West Pokot, kia Samburu, Turkana, gik matimre kuondego. Omiyo we are hoping ni part of TWAK kata mbaka manoromo kanyono is going to inform the design mar gima dhi timre Siaya. To as part of the stakeholders, nitie bende kwayo mane wakwayo governor. Ni ka investment conference ni biro. 2 major things manyaka team. Number 1 en research. Nikech kaka Oscar wacho Siaya to nigi wiye ma very clear, very intelligent minds. Truth of the matter, ato hawa mnawachi ni Siaya has good brains. Tineno ka joneno wabendi pe into koro brains gi. Where are they? Value magi add to the county. Where is it? Kata ka Homa Bay bende ni godo. Where is the value? Omiyo nyaka wabed gi research mitimo motegno. Nito ere kama nitiere opportunities and the value. Gi dongere giluongo ni investment mapping. Then igero godo profile mare. No nyiswa ni nitiere 19 priority projects Siaya. Asebedo ka penjo kata meeting no chieng'no na penjo. Nito PowerPoint mutangonwa ni. Tuwachonwa ni there are 19 priority projects. Where are they? So that as an investor, I am very strategic and deliberate. Ka en weche mag labor, kaka Oscar wacho, then I'm saying, okay, another one invest in TVETs. Then I pay into koro ungi TVETs adi. To courses machalo nadi, ma utrain TVETs go, to ka use graduate jok manie TVETs gi, give kanye post that graduation. Then number 2 benene wakwayo, ni mondo team gimiluongo ni of course nitiere other urgent issues mane wakwayo. Energy. Ni Siaya en kama ka polo mora diche ni brr koth dwa chwe. Stima oselal. Magavana no comment. Mo wacho weche mang'eny e conference but ne wakwaye ni as part of the conversations jo Kenya Power nyaka bi mondo gi explain. Wattage marom nadi kata ngono ma Siaya onge go. Tangono madware ni mondo team maka koth dwa chwe ni to stima oselal. To wan gi jatend migawo mochung' e weche mag teko to kendo mana kuma aera riedo kucha ema be gise nyaka wacho ni gimiluongo ni energy nuclear energy plant bende biro mane tok dalawa kama iluongo ni Bath Nyabera school. Koro ineno ka gigi investments nitie but emomiyo wawacho ni impact mar jok madhi dong post the conference enango nikech it would be a shame. Ka for example jo Kenya Power biro and every time kech be ane WhatsApp group mar jo Power mar Arieda gi Mabondo gi Siaya County. People are complaining.
To magi gin gik ma wan wadhi lose petition gi barupe to wandiko to wacho ni as part of investors masiaya wan magi e kwayo magwa. Roads infrastructure must be built properly. Ok nyal bet ni jok ma hao feri madhi Mbita gikalo kamilongo ni through Luanda Kotieno to ndara manyabera through Luanda to en kama okinyal imagine to pare kata mana on source revenue ma mzige ma jogi otingo magi west ya county through that road infrastructure ok en gima timre maber. To mano is a story maru Gunja, onyalo bedo story maru Genya, onyalo bedo nyaka story mara Lego korgi Oscar, onyalo bedo story nyaka mar jogame. Until mane koro ne president biro Siaya ni eka no pano wandara mo yar ndara ma Siaya town through to Luanda. But king'iyo kaka notime bende it is not sustainable nikech igolo bungu tiyolo maram. Ae kan kuthu sechwe tango madhi timo. Emu na penjo ni kile mabende investment forums karam na Rombe magiketo Mwandu makamage ibago. Ngini ndara bende nyaka beda iyo makara nderni to chalna. Aya, ador mar bunwa TikTok makama ngini oskinchire giminyalo medo hevi mana. Wach mar onego bed no solve, okonego bed no solve gik madongo. Wach moro kata mi wacho kata nuclear no. En gal maonge. Nuclear plant. I was there. Samoro bende kaber wapuoyo, yes. Chakro bichi makawuono bende jopiny biro bedi kika opachgi gik ma idwaro mar mondo bilos rem ewi nuclear. It will come, odhi biro, but probably ok en gima biro sani, moko wauso gima biro sani. What happens with the nuclear plant, ni kata Kenya, pok wayudo ng'ama dona. And project ma 350 to 500 billion. We've not gotten somebody who can give us that money as we speak now. Number two, pokwatimo legislation mar nuclear plant konya go no bedo supported legislation. Number three, ki order nuclear mdo loss the loss Korea ki loss. To wanyalo order 2032. Emawa order. Because order 2032, then uka 4 years mdo loss. Manu 2040. Okay, ngi madam wata kuzo sani. Watim kama watch gik ma simple. Ma simple en kama. Nangomi rech mawuok Usenge Gasembo Bay. Beche yot Nairobi to beche tek Siaki chama Siaya. That is the question. How do I answer that question? I answer kama. Nigi matimore. Eni ngamu biro nyiewo rech Siaya County kaka investment marwa. Nyiewo rech at bei ene mubiro gi beche. Kwa mwan rech gado nyogo siling 100 to kawo gite. Kuro the local occurred kichango waonge gimiluongo ni fish cooling plants. Ad bed no keto investment ne do wath kande. Ngato segolo rech to oko winjre gi bei ngamu biro nyiepo. Okano reje no. To nyalo kano reje no to kini ngacha dhiko chune ni awa rech manyoro ni maya se biro ka Nairobi. Kara wa medi siling 300 monde meagi. To ni sawa kara bi monde kawgi. Lakini kisegolo reche pi en gima dhi kethre janyiepo chai seriously ni kara dong kodgi to gibro kethre ni awa kara kawa na gi akawa kata 50-50 mondo at least abed na gipata molo kata kethre kama onego bed no one code system ma paro ni rej chande. How do we preserve it for those people? Mago investment monego bed no apa. And in addition, sugar cane. And just kamede wach rech no ni remnants mag rech miloso godo gik moko kaka fertilizers, miloso godo nyaka chiemb gwen. Mitero Thika ni Amisori korwa to Ausenge. We kata man. Ang'o momiyo kwanyal loso manufacturing plant mar fertilizers gi feeds within Siaya County. Because we have what is called the lake basin. Yes. Even though Agwanda, into yalo bedo kingi weche masera machando bagay. Yala swamp no mi muindi moro. Muindi cha ogero kambi West Sugar Busia County Water. Koro obiro to kawo raw material kuomwaka. Siaya paro ni Siaya loso nangiso nyaka jogo ketu we bridge gini muda at least ngano koro wekla silenga para ko keto barabara ka giki niangi. They've not done that. Joka employment obiro created culture county moro. Ma ini wacho gik ma dhi Thika. One ngat cha ogero kambi okay Siaya. Ogero kambi oko mar Siaya. Lakini opuro yala swamp ka to tingo gi mapuro niang ni kichangeni tire buo donge apana donge ne ngacho kawo yala swamp koro kendo jotije ni mapuro kanyo to tingo ya niang ni to kocha jopiny ok benefit no yala swamp was a place man no employ
more than 2,000 people. Manene bujes nentiere. Sani, it's at dead. Ngacha biro, then gimilu niangano, mokong problem mar niang. Niangenga okena poor man's crop. In a rich man's crop. What one project for timbe kacha? To timbe outgrowers. Watching keep the mchela kata nyanya, kata mana a lot kacha. Ti process e kacha. Ki process e kacha. To nyaka jok magela lot oko bro biro uso ni kanyo. Nyanya ki pidho kanyo nyaka joka biro to uso ni kacha. To giyudo pesa gin giwegi outgrowers. Gimetemre kidhi kata mana mumia sugar. Mumia sugar ne depend on outgrowers. Jok ma onge company. To gikawo gi puothegi to gipidhe niang to gikele kambi nikech there's a ready market there. To ka koro wachi ni ngache matingo niang gitero oko kucha. The outgrowers ok nya benefit nikech the outgrowers koro nya kiting niang kendi kitero company ma West Sugar kucha. Koro go ben condition kata ngado pedho niang ka. In condition the factory made of ni rege niang ni must be here. Those things ok gik moko makoro ginid rocket science. Okay, an engineer mawiye la gainya. Lastly, watch mar ginene. Watch mar makweni ginene, makweni juice. One of the most expensive Agwanda giljo mo se dakloka. One of the most expensive juice and guava juice. One through asia mapera and gagma wild. Otue ka mora to lo to wenye machame. Kata ndim. How can we think of international trade investment? Kapokwa make sure ni bech rech Majosia chamo is cheaper than rich Majosia tero Nairobi. Because you're leaving the people poor, not even anything to eat. Ngacha biro gilo to tingo gikate, to tingo siling ni achiel. Koro michamo kende. Michamo kende maonge. Siling alofa parcha. Yes. Iwinjo Omondi. Siling alofa par mondo digo la ideologies. Yes. To kichopo timi imi microphone. Tilo sala. Why ni mundo giena. Aramana wacha ni Oscar ni Angesia Martin. Niko Ojwana irrigation scheme. Yes. I was a part of the consultant. Okay. Manokele to what it is today. The people who designed it, the people who made sure that it was revived. Actually, my document is in SIA. Okay. I discussed this with Governor Orengo. The Mundo implemented, and Ananoka national government is implementing it. I watch Omano Osido no actually. What are the key strategic investment areas? SIA Majina law. Watching low-hanging fruit, like Anyeko Ojwana irrigation scheme, Yala Swamp, and we're talking about mag fertilizers, we're talking about mag P, we're talking about mag rech. You see that? Those are low-hanging fruits. The question before we climb up to a national conference on our investment, what have we done about the low-hanging fruit? Amaja International. Amaja International. Okay. Oh, I understand. Low-hanging fruits. Watch mar factory and storage mar rechni. And gimaja luose wache from the beginning. Tonyo gedwa time. In fact, the luose go cook. Kata Kisumu njero factory. Moro maru nananoka. Capital Fish in Tie or Bay at one point. Capital Fish no be me watch no gero madung not deceit too, but one of the places man obedo bombed in Nairobi. Nga habuon kanye manogero ka. Iminja gi pesa muwuke na mkani. Pesa mawuke na mwa nyenyi. Kisumu njero bedgi factory gi ujiro bedgi cold room gi na Omabei ujiro bedgi mari Siabu ujiro bedgi mari Makoro kwadwa also fish international. In fact, one of the reasons Momu Kisumu no get international airport any mondo wakao fish wagolka to the oko direct. But again Kisumu be any international airport tokenye to Kenya International Airport. Magobe gikmanya ka wawachi. Nikit Kisumu ereka kudowacho ni international airport to ndege mawuka nyo direct madhi Uganda bathwa kanyo and 1 hour flight madhi Tanzania kanyo to nikech waonge gimiluongo ni hangar and kuma kandego land to ndege nyalo wacho ni okay gimoro fuse moro kethore walosuru fuse moro ndege otimre nade owuogi kineno ka ndeke mang'eny mawuok oko biro Kenya ka gibiro diverted to either Dar es Salaam
or Mombasa to one gi na international airport Kisumu to onge anga kori mima ima siabe wadwa ng'eyo to gik magi miyo age magi miyo investments mane magi mayowa mondo giket gi things in an open way mondo ji oneni wabiro invest koso kobi invest. Ero kama nenyo side boda kikachiel imbende gi wachni mogik. Kamano maduong' tadwa kwayo ni mondo kawa akai e conference ni to nyaka wabed gi registry mar commitments ma have been made, timelines of implementation, and particularly kaka gigo dhi add value to japiny madhi dong ka conference ni oserumo. Profiles ma chalo kamago nyaka bedi. Ero kama nenya thuole mong'adwa mbaka to namit en mana geno marwa ni gibiro bedo ka gisomo paro mopogore opogore ma bende uchiwo bende akini wose apply go bed advisors bende county ma Siaya ngeni untiere koda paro maliw ma bende unyalo konyo godo mar mondo mi wadong ka duo kada na Siaya kende bed county ma Kisumu, Migori kada mana county mano ma Homa Bay. Ingewa ingewa kanani ok gidwar weche maliw ahinya. Bang investment wabo wacho wachno bro bedo kwa bilo wach wawinja nena ni tango gini mabende no wuok nyaka dakika na beach kapokoro pago ni mos chupa moko bentiere studio ka kata manya kwa mgajo dakika na beach kapokoro mosa beach mano maro nyange lojo iso duor maben nwantiere godo chakro sapagare maro kinyi bed kodo chieng makare nyinga Sharon Ng'ao.